nyo e jiwo helni mopogore opogore pacho kae. Nego beni ya odiochieng' makawuono. Iya odiochieng' makawuono. Wabro neno kaka obedo kipoge to bende wach ni en omenda miduoko kode nyinyo miduoko gode wiye en atamalo 8 kende. Wanyalo wacho ni en omenda mabro jiwo ng'ato kotiyo mariek kigoyo kwan makare omenda makama nyalo konyi e yo maber. Mana kamano aneno ka Cleophas akeni dwa kawo hasla fane ko yange ni aneno ka ko yawe do wacho Kenya wacho ni kata kija fabo tija Kenya koro kawo yawe ne Uganda kawe ikawo timo gimi to waduto wan hustlers kamano iwacho koro kawo seketwa e category mar hustlers to koro waduto mana hustler kama ntie kata to koro ema wantie wacho ni gimoro ka Uganda biro yude en mana kaka ola wacho ni ola okrach ka gitiyo gi ola ne makoro kete biro marach kata maber onyalo konyi kata onyalo hinyi bende kinde ma okawo chopo mana kamanya kwa mgejwang Joyce kono sikili nonro mar gazet kono romo saa 1 mar okinyi adonjo gi twak mokwongo e chenro mar baro piny twak mabende ntiere godo okinyi makawuono en kaluwore gi nyasi mong'ere kaka changamka mano changamka festival okinyi makawuono dhi bedo gi jata chenro mawuok e duola mano mar Kenya Association of Manufacturers kata KAM mabende biro lero no matut kaluwore gi romo kata mana nyasi makamano bang'e gisani koro odiochieng' makawuono tich adek Joyce Oduor nyiso ni tedo nwang'o akawuono watedo live omiyo anyalo wacho ni ubeda machiegni suya boro nego uto koro wiko appetite chon kwatieko twak mokwongo to koro watedo kwasetedo twachiemo kwasechiemo twadonje mbakoromo kawuono kelonwa kod Cleophas Oluoch odonje mbakoromo koyieng nyakoro ke joange mbaka makamano ma wago kawuono wadhi bedo kae kod joneno kendo johera mag Ramogi TV ka wamedo mana dhialo higa achiel mar Ramogi TV ma wasebedo godo e yamo wadhi bedo ka gi jogo mabende wathoro somo nyingegi e Facebook moro mar Ramogi TV ka gioronwa ochirisho manyono wacho ni wamanygie to gikonwa ne gin tiere kuma chalo nade injinia Lazaro Kanyambok ka ono dhi bedo kar kae kachiel kod Jakinyar Modi kachiel koda un bende ka mudhi bede kacha wadhi yawo ote machuok wadhi yawo line mar go simu mabende dhi gono simu achiel kachiel e studio kata wadhi gochuni ka wan gi namba ni mondo mi wawinjie ni into intiere kama chalo nade Ramogi isewinjo Ramogi kata iseno Ramogi thuolo magi achiel osetere yo machalo nade puonj mage misebedo go lendo makare ma wakelni sebedo kiyudogi e yo machalo nade ichako tudri kodwa sani pod wadhialo mana higa achiel mar Ramogi TV mano happy birthday Ramogi TV kamoro mora ma wantiere wachon Ramogi TV at 1 SMS line maroya when aria deka uchiel no YouTube wantiere live mar Ramogi TV yudo wakati achiel kachiel kochako sani nyaka ngorom sapagari okinyi nyaka ngorom kanyo saa 5 mar onyango kaito rikoda bende Facebook fan page mara yuda at Cleophas Oluoch nyaka Ramogi joangan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Tudri koda bende yuda e mbui maga Facebook Twitter yuda at Sharon Ong'awo machiegni nikech ma enro piny mokwongo wayud ton weche oyawre nyakora muke joankino machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch wachako kanyo gi mor gi ilo manokwako lwasi mar kambi Roll Media Services odiochieng' manyoro mano kata Ramogi TV dhialo higa achiel nyaka ne chake wacho ni en nyasi mar tipo mane oyuore kod jofwambo duto bende mano yudo thuolo mar joso miel ka giduoko erokamano kuom tich ma osetiyore Ramogi TV kuom thuolo mar higa achiel nyasi no mano kelo kanyakla jogo ma otelo ne kidienje ma opogore mago mag Ramogi TV kod kambi Roll Media Services mangima nyasi no odhial kod kek mane ong'adi kaka ranyisi makene maringo higa achiel mar chenro mag Ramogi TV.
Aya, Yesu tiyo to alenga. Aneno ka Joyce bende chal ka gima ntiere diere kanyo. Ke Joyce koso Sharon mokalo kanyo. Kana kamano ngime maduong' ke kose cham kata koro kudo chame donge Joyce. Aya, ang'o dhi nyime kod mago bende kuma chielo. Eni e higa achiel mar Ramogi TV koro osebedo ka tayo chenro mage mopogore opogore. Nonro pod dhi nyime mar medo kelo chenro mamoko ne jopiny kendo loko ngima oganda. Wuotho osebedo nade chakre tarik 9 dwe mar 11 higa mokalo. Wawinjane koro kaka sigana moyiedhi no iknwa kod George Bati. Tarik 29 dwe mar 11 higa 2021, lwasi mar fwambo kod keyo noyudo wendo e bwo kambi mar Royal Media Services, wendo majaluo manyien e piny Kenya, Ramogi TV. E kinde mar Ramogi TV dhialo higa achiel mar lendo makare, jotelo manobiro kod lek mar chako Ramogi TV onyiso mor kaluwore kod okang' mar Ramogi TV osegoyo. Jatatije kambi mar Royal Media Services Washira Waruru owacho ni Ramogi TV ne ochaki ngadho mamalo kendo ni kaka Ramogi TV oserieny okalo kaka ne jomathoth paro. The anticipation was very, very high. And not surprisingly, the success of Ramogi TV has actually exceeded our expectations. And beyond the news and entertainment, the most rewarding thing about Ramogi TV is the way in which the special features, the special segments and talk shows have had such a huge impact on the community, and the feedback has been exemplary. So this is very rewarding. All I can say is happy birthday, Ramogi. Jatend Gundo Chenro Latifangunjiri olero ni biro mar Ramogi oyango nyadhi mar jaluo ahinya kokalo e chenro ma ichwalo ne joneno. What Ramogi has presented is a beautiful blend of culture, a beautiful blend of content. It's been interesting learning new words like Thumdagmor, like Rogomanyathindo, like Penchlaktar, you know. And nowadays, even our clients say them with a lot of ease. Kasingo mare, en ber mathoth ne oganda maneno Ramogi TV. We have the dramas, we have Nyakochia, and of course we have Thapki. We know those two are hit content, and we shall what we can promise is more of those. Kata obedo ni Ramogi TV ok en TV ma okwongo senge manochaki mawacho dholuo. Chenro mong'ith kaachiel kod chiwruok mar jotich oyangore kaka mano mamiyo Ramogi koro nyadhi kaka TV motelo e piny luo. You have to note that Ramogi TV is not the first Dholuo station in that region. I think there were several regional stations already operating, but we've just come and taken off. Less than a year, actually. Ramogi TV was already showing in independent research that it was a leading station in the region. Number 2 to Citizen TV. It's not a mean feat. Bedo number 1 in that space, in that period of time, is not an easy job. Kaluwore kod lokruok manitiere lwasi mar fwambo nyaka ne lai mar tudruok mag oganda kata social media donji, Ramogi TV bende medo yudo huma kokalo e laigi kendo kelo yot ne joneno mage e yudo chenro mapile pile. Kane wachako, nok wachako ni neno amne wang' jowi kende. Ne wachako kanitiere kuonde mang'eny madinewa. Nyalo yudowa e YouTube, nyalo yudowa Facebook Live, nyalo yudowa e Twitter, nyalo yudowa nyaka Instagram. Dweche 12 wasebero mano. Kendo daher wacho ni nyaka sani kidhi e YouTube, wan karibu dhano 40,000 gi wiye. Maneno wa kanyo mose subscribe e channel wa. King'iyo Facebook, wan gi dhano madhim na 100,000 mosehero page mar Ramogi TV. Mondo mi Ramogi TV ochop kama ochope, jatend Ramogi TV Joseph Bonyo koni nitiere ji ariyo ma osemiyo Ramogi TV go okang' mar rie machalo kod ma ka ochiwo puoch gi pak ni kweth ariyogo. Mokwongo en joneno ma. Ramogi TV ka joneno seketwa tesre. Giketwa e wi kokwa. Ka gimoro amora timore e kor gweng' to gigo simu kani un kanye gima kama timore. So an gi erokamano mathoth ne joneno mag Ramogi TV. Mar ariyo gin jogo matiyo Ramogi TV kane. Jofwambowa, jolendo, jogo picha, joma nono picha, joma nitiere gallery kuma koro itedie gini mogi kapok okelnigo osetiyo matek. Kopogore kod studio ma Nairobi molosi e rang'iny mamalo, studio ma Kisumu kod masinde ma jofwambo tiyo godo osemiyo weche bende wuok mong'ith. For live reports, we have
we have the live view, the latest live view, transmitting also in HD. We have a live view, we have the kilo views, and also the smart apps that help Ramogi get reports from the regions. The studio in Kisumu looks just like a source for Nairobi, and that way we've been able to have variety from Nairobi to Kisumu, and that one has made Ramogi unique. Jatend kidieny mar weche manyien Linas Kaikai onyiso mor gi kaka Ramogi TV osetimo higa achiel mar lendo mare. For a station to grow from nothing to about 3.2% of the market in a very, very short time is something we are very, very proud of. And I want to say happy birthday to the Ramogi team. Happy birthday to the entire team that is behind the product. And what Ramogi TV has done is amazing. It's taking hold, it's popular, it's growing in a pace that we are very, very happy with. Kochwalo poch gi pak ne wendo mane gikelo bang' bedo e yamo kuom higni 18, jatend nyakalondo mar Ramogi FM Victor Juma okoni geno en medo neno Ramogi TV karieny kako medo dongore. Chakruok mar Ramogi TV en Ramogi FM. Koro higa achiel ni wan be wariwore kodgi to wasingo kaka Ramogi FM mar tenogi nikech nyathi konyuol e higa achiel mokalo ni ne pod wamako badgi. Wan gi geno ni higa mabiro ma wachako kawuono kata mana wachako kinyni obro bedo nyathi matinde ne otegno, koro nyalo chiedho kende, onyalo gweno chogo, onyalo muodo nyoyo. Mana kaka ne waketo nusingo ka wachako, Ramogi TV pod biro bedo wang'u kendo itu nikech ma e odwa. Happy birthday, Ramogi TV. Kama chelo nyako Ramogi jwang' jo siasa kod jotelo mopogore opogore opoya ahinya wang' jowi mar Ramogi TV kuom okang' ma osekao mar keto jopiny e ler kotenore kod weche mag siasa ahinya to e yiero maduong' mokalo. Jotelo go bende ojiwo wang' jowi mar Ramogi mondo med menyo weche mag dongruok ahinya e gwenge makaluo. Eseche ma oganda jokanyanam medo nyiso mor margi ka wang' jowi mar Ramogi yango higa achiel nyaka ne chake, jotelo mopogore opogore bende opo Ramogi TV kuom bedo sulwe e sekta mar keyo weche. Kanyo wa campaign Ong'ala mokalo, kanyo wamanyo kombe mag county. To kamoro monyo wadhi kawa nyiso jopiny gima wadhi timo negi. To jo Ramogi nyo konyo wa kom ilomeno. Omiyo koro jowanyo nigi thuolo maber mar yiero ni to ng'ane mochung'. Ere ng'amo pani policy mare kata chenro mare nyalo konyo piny. Omiyo nyo gimiyo jopiny obedo gi thuolo mayot mar yiero jotelo ma gidwaro. Gisemedo yawo it jopiny kata wan kaka jotelo wanwang'o thuolo ma wanyalo tudore gi jopiny maber. Jotelo makaluo jiwo Ramogi TV mondo konya dongruok e gwenge makaluo ahinya kokalo kuom tend counties ka ok girito kony moya e piny owacho mamalo. Aero program margi mar mine ma Saturday gotieno mar Juliet Jael koro I encourage Ramogi ni tich magitiyo ber kendo gimeda tiyo nwa. Jalup Governor ma Kisumu Dr. Matthew Ochieng' Willy opo weche manyien mikelo ne oganda wa kokalo Ramogi TV kowacho ni ma osea wang' jopiny kendo kelo kanyakla oganda wa. Wang' jowi kanyo bende wayude puonjruok mang'eny. Kendo ang'eyo ni jowa kamoro ma gintie e piny mangima osebedo kaneno wang' jowi mar Ramogi. Akwayo ni kaka koro sani koro lor school ni gimed content mag nyithindo mondo nyithindwa bende ma paro ni thuolo kende ma nyithindwa nyalo yudo kata mar land dholuo. TV Ramogi bende osemiyo oganda wa kako nagi thuolo mar neno gik matimore kendo mondo gichiwe pachri e weche mag dongruok Kisumu County kaende. Jotelo go po chenro mar Ramogi TV osebedo kakelo mago mosebedo kakelo ng'eyo dongruok kod mor ne oganda luo. Akwanu mana Nyasaye to maduong' nadwa kwayo ni momed dhi nyime kendo umed bedo motegno jowa mosebedo ka choro duondgi kendo konyo ji kuom jopiny e weche mopogore opogore kaachiel gi weche mag dongruok. Kendo sani endi kata kiwuotho kata kiwuoyo gi ji tiyudo ka ng'eyo mar ji ni malo moingo kaka ne gin chon chande. Ang'eyo ni weche mawuok e Ramogi TV beyo nikech owacho gipuonjwa gik mopogore opogore, wawuoyo weche pur, wawuoyo weche thieth, wawuoyo weche oganda, wawuoyo weche dongruok
to magi gik ma wadwani mondo puonjre nikech civic education e puonjruok. E seche ma wang' jowi mar Ramogi yango higa achiel gin kod ote e yo machal kama. Igwengewa kucha un reporters ok un reporters mang'eny, cameras ok ng'eny ahinya kuonde te. Inyalo nwang'o ni si account un kamera achiel. Awadwa her mondo umed jo kamera mang'eny obed, journalist obed mang'eny nikech mai TV ma jothurwa neno mang'eny kendo weche ma wawacho mag maendeleo mag dongruok TV uni cover. Omiyo mane kwayo kendo manyalo bedogo. Kaka Ramogi TV wasingo bero chenro magwa kendo omedo chopo singo marwa mar keto ganda wa ler kotenre kod weche manyien kendo nyao dongruok e gwenge. Kodhi weche mamoko benya kora monge jwang jonedo mag Ramogi TV osebedo e opara manyime jiwo dongruok mag tesen mar Ramogi TV kendo mano oseketo yote tayo chenro mag Ramogi TV. Jailieta okawo pach jopiny kendo miyo walere wachno. Apart from education, gima important en ga information. Ramogi se inform moloyo maduong' moloyo news kata kaka gigolo nikech iwacho ga niya nitie seche moko machino moko ma kisungu nyalo kalo ni kata Kiswahili. Ramogi kele gi dholuo manyachon cha miwinje. Gin lendo mag quality gikelonwa ginene services nyake gweng'. Sani ka jaluo ma Mpangano Sena nyagolo duonde ma winjre nyake Ramogi TV makawo kang'. Mano gima duong' ahinya development mar Ramogi TV okelonwa. E sama koro Ramogi TV orwako higa achiel nyaka ne ochak lendo, lokruok mathoth osechopo ne oganda luo kokalo e chenro maka kod kacha. Achiel kuomgi ma jopiny pako en mano mar thapki. Oketo nyithindo sani koro busy. Nyathi ok yud ka dhi tuga ka sama thapki oromo. Nyathi ni ot ok bi yari nyathi ni nya aringi yari ni maina nyathi ma jomo kama nyathi ma kama sani ka thapki osedonyo nyani nyathi ni ot nyaka nindo teri. Kopogore kod chenro mapile ka pile kaka thapki gi nyako chia, chenro mamoko bende wakelo mabende moro jopiny. An Ramogi TV ni mora mokalo tich ang'wen koro maroma ni chap saa 2 nyako chia nega agombo go kacho chupe ot ni tich ang'wen thinda riembo oko te adongi TV ng'ata chiel. Kipindi mambak ndalo nyako moro mora ne nyar misungo. Koro seche te akawo thuolo mara mondo awe gika adhi ane nyar misungo. Chenro gi joneno wacho ni osekelo lokruok mopogore opogore e ngimagi. Penj laktar omiyo yawa mang'eny tinde ji kadhi osiptal ing'eyo gima tuoi kendo ing'eyo yen mimuonyo. Omiyo yudo puonj mang'eny kokadho wayudo dakteche mopogore opogore tuoche mang'eny ipuonjo wae kaka wanyalo dak, chiemo ne bende wachamo, kaka wanyalo timo zoezi. Tan kaka youth abedo updated gi jothumbe ma gin gi relation gi joluo. Kaka nyocha neno kokel calligraph jathum maduong' kabisa nokele Ramogi TV. Kata kamano gima ber nyalo bedo maber moloyo komed ne ndhadhu maka kod kacha. Kro chakre adier ma Nyasaye jo osebedo kohere nikech kata TV kata screen quality mar screen mar gi beber. Thapki time is short, time tin ahinya gi med time matin to kata nyako chia bende ka ginyamedo wa time matin be nyalo bedo maber. En mana chakruok mathoth pod dhi biro kokale tipo mar Ramogi ka wamedo rwako higni mag dongruok kanyakla. 5 seconds Jaka Black. Jailieta, Ramogi TV. Aya, poden mana nyasi mar Ramogi TV kadhi alu higa achiel. Nyasi mar ringo higa achiel nyaka ne chaki Ramogi TV pod dhi nyime kendo kuku mare koro dhi chomo e county no ma Kisumu kama koro dhi bage chenro mopogore opogore mamulo ngima jopiny. Chenro go riwo koda ka chiwo thieth maonge chudo ne jopiny. James Okoth nigi ler mathoth. Ikruok mar hingo higa achiel nyaka ne tipo mar Ramogi TV donje paw fwambo kod keyo osechakore kendo dhi nyime mar neno ni oganda duto obiro yudo mor mokalo koa e chenro moseyangi kendo opangi kaka Alan Obiero lero. Kokalo kuom telo mar Cameral Media Services wadwaro bedo kod chenro mar duoko lwetwa. Kisumo e city mar oganda luo ma headquarter mar oganda luo emomiyo wakelo budho mar tipo
ma dhi chakore tich ang'wen ma en tarik 1. Chenro mag thieth kokalo e chenro mar penj laktar osekelo kony kod puonj mokalo e dier oganda, kendo en achiel kuom chenro ma Ramogi TV ochano dwoko go lwetgi ni oganda. Wadhi bedo kod medical camp kata thieth manono maduong' kabisa mapok one. Wan kod geno ni jopiny mawuok e tung' mopogore opogore e alwora mar Nyanza ahinya to Kisumo dhi chopo, kendo wadhi chiwo negi thieth manono. Nitie partners magwa, awacho gi dho ngere ni partners, ma osebiro mondo konywa mondo neno odiochiengni obedo makare. Wadago erokamano maduong' ne jogo ma obiro, riwruoge moko mag piny owacho ma obiro moyie tiyo kodwa kanyakla mondo ne ni odiochienge ang'wen gi obedo manyasi kabisa. En nyasi madhi bedo odiochienge mopogore opogore, kendo ikruok ni ong'ala mamalo mar neno ni oganda duto biro yudo mor. Bang' ka ji osegoyo adhula ma ji odhi moyweyo matin, koro ji biro dhi ywere, iwacho ni yweruok. Dhano dhi keyo tiendegi, kendo wadhi bedo kod chenro mar Ramogi Night achiel kachiel. Chieng' Ngeso bende chenro marwa mar thum dag mor bende dhi tim achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo kae. Warwakou kendo dang' ahero wacho ni wamor kodu. Sa osechopo koro wadhi dwoko lwetwa mondo une ni wachung' kodu kaka usechung' kodwa higa achiel ni, kendo wageno ni wabiro medo dhi nyime mondo wata ogandawa kokalo kuom wang' jowi mar Ramogi TV. Chenro makama osekelo mor mokalo ni oganda. Ramogi mitna kendo gi information gik ma gilando ber. Ramogi onego med bedo kabisa. An amor gi Ramogi. Ramogi TV at 1 mita duwa. Akwayo jopiny mondo med neno Ramogi TV mane marwa mondo odhi mbele kaka jonagi. Jopiny bende okodong' chien e chenro mag Ramogi TV. Ka kinde isumo pach oganda mar neno ni Ramogi TV obedo gi chenro makare, mapuonjo, malero kendo mamoro oganda. Ramogi TV timo chenro gi duto mar neno ni oganda Luo oidho e ong'ala machielo e weche mag telo, dongruok, ohala kod mago mathoth, kendo gin gi geno ni gibiro dongo kanyakla gi jopiny. James Okoth, Ramogi TV. Haya, nyokoromoge jwang' e kaunti ma Kisumu mane kaka chenro dhi bedo, kendo kanyo ka wadhi nyime kama chielo warango kanyo ni weche machopo e kinde ka kinde kakadho kuom kokalo kidienje mopogore opogore kapok ochopo ni e yamo. Jofwambo magwa mag Ramogi TV wuok kadhi manyo wechego kendo ka itedogi e yo manimba mondo gikone gichop ni achiel kachiel. Simfros Okinda miyo waler kaka wechego thoro timore kapok ochopo e wang'i, mano kaka in janeno mar Ramogi TV. Nyakораmogi ma e ot kata apisi ma watede weche manyien kachiel koda chenro mopogore opogore kapok wamiyo ugi e yamo. To bende ng'eyo chenro madhi nyime mar mondo mi weche manyien ochope yamo. King'iyo toka kaeri ma e apisi ma watime weche mopogore opogore, kae ma wandike lipode, kae ma wabede koda romo mag chano weche manyien kachiel kod chungo kapok ineno gi e yamo. Kawuono nieri ibiro yudo thuolo makare mar ng'eyo maling' madhi nyime e kinde ma waikonu weche manyien machiegni. Pile ka pile okinyi mar Sadek wabedo gi romo midendo ni editorial meeting. Romo ni tayo kod jachung weche. Ka ema wapange weche manyien ma waluwo odiochieng'no. Tok mano, reporters dhi apisi mar jogo picha. Kanyo olero ne jatend jogo picha kama odhie bang'e ochimo pa. Seche ma commissioners ang'wen mano kwedo yiero maduong' mokalo ahinya to mano ma seche ma commissioners Tokwuok e pap odok e apisi mar ng'ado picha. Bang'e jang'ad picha rango kolose e yo makare. Nyakораmogi atero achiel kachiel e gima dhiga nyime sama weche manyien timore. Ka emiluongo ni gallery motelne kod director. Kawuono wayudo ka director Philip Ochieng tayo chenro mar migago. Jasomo en Milton. Philip nikod team mar ji 10 ma olosogo e sa achiel. Come to stand by Mike on Jakabla. Okoyot, kata kamano donge tich nyaka tire. Nyakораmogi mane thuolo mane an godo, kata kamano abiro ga liekonu matin kaluwore koda weche madhi nyime e ute fwambo.
Ni at 4, okay, news kakapile. Nyinga Simfros Okinda. Aya, kata sani bende nitie jok mawuoyo tokwa mano Bobo Afola owuoyo gi ji 10 kinyi ma kawuono e chenro ni mar piny mane gik weche manyien. Nyinga Cleophas Oluoch.